Yeah. Ero chalgi watch. Handbag do tingo belo. Handbag chalgi lawi mirwako. Handbag arbe Amen Jackie. Ngene nyaka ngi checking. Kaka biro be nyaka na nginda biro nango. Ke yawuo ne rito kod joma fans ma wa serious. Giwacho to belo teru nane. Anyiso maber kabisa ni weekend ne ber maratari. Kendo gimoro amora micho chalo gimotimore. Nyicha wuoyo ere ngama pokono nyaka diaspora. Dong icha neno la mini piny iye bede tera oko ma wuod wogo kasani kora dung ma perfume ngama nonge na nyalo idho ndege onge ngama nonge na nyalo biro gi belo maram kama otherwise kawuono yes aneno ka un maber yes anua gombi By the way, I'm going to change you very soon. Yes. Yeah, let me get this thing. Then I change your minds and your clothes. And your boys. Let you get what? So I want you to understand what I'm saying. I want to change both of you for you to come in me. Then we can one. Safana ber amor kabisa ni kuri mtu mwa odhie aneno kanu wadhie piny mar sori mano piny mar Migori josori no rwako karo kar chunyu mbota josori Nyasaye mondo gwedhu kama no tingo choro daktari kwa puda molonyo mende omiago ero kama kanyo no wae kwa kanyo to chiko piny mar uriri no wan ka mama wayawo weche mag sikunde kod dongruok gimineno iweni uwe ke pokano ka gino donjo gini ka bro donjo makero ka koro baba ai Abija ka chunya butingo belo malomagi gimomi belo deya aonge kaka danga no ke sirikal poko donjo to kwa sana sirikal belo buro lomagi en belo moro mitingo makbiro go nyam sungu tichake kiko gikero lint ubolo sura macha gimamora ni nyamara tenko mere ngamalan to golo ratenga enya ne amen Jackie to belo aningi nariti gi belo ne mana kama nini fuare kagima onge belo momutego belo ni ayeka kendo ko pona tif ko toka ka ne dwan mondo do oteme gi mama tin odhi akonyo gi mama ta dwan mondo do chame lanje ma serious ano ka ngama ywagore kendo ji suburu no gode kendo nuwo gi jotende sane mago dok chien soso duogo uruji minja ki pressure ni kiki dainya mana ka kidogo machigne yinya wamedo ruwa kikendo wanono ka iduogo kile imedo bet maber maratari okay wange de rudo mo US Mind opportunity mind ye thuolo makende ma wantie godo mar madho minjake to kawuono wan tie ki ground oketi akarum sana okniru akarum sana Uone pesa man mone tuye kitamba moko migone siling 50 moko egole tamba ne ko kachele ma 50 kela mako gisabu ma pesa makrum pesa tiyo to bank betiyo pesa ber mana ka kiwinyo nendo nyakoro Mugajuang kawono ni endi enodie chieng no endo mar mor lilo kauri mot nyakoro Mugajuang solo siepe wadwa kuotho oduo ka endi gi thuon belo nyakoro Mugajuang to bende ok wadwa ni dhi kamora mora ka bende wadwa kawo nyak juice moro matin pi moro molos mayom to imbe kuma intiere pacho kanyo ndo kata mana kari mar tich kawe pi modho lunge matin ka bende wadwa dhi yoyo matin tok nyere machok nyakoro Mugajuang wadwa njo koda chuny minja gibo sani kidhi piny mar gweng dala ait Nyajo eat. Sani enyisa mine ni aya dojo. Koro miya uru be. Ma wili kama nene ngiri chieme kata. Belo mi wiji. Sani belo mama ko penye mayuere. Wili ne wade modo pi. Maraka kivinyo nendo nyakoro Mugajuang mano endo minjake in the house. Nyakoro Mugajuang ka in ngama dayo in miyo in nyadendi in rawera mantie pacho kanyo endo kopogre kata gimano endo intie kari mar tich ikiani belo ni endi nango Nyakoro Mugajuang ya sudrie machiegni gi wang jo mamari namba chiel belo chudo belo chudo mano namba chiel Nyakoro Mugajuang belo mar ariyo gima ber mabende yudre belo bedi gi puonj to namba dek tanga inya gik mabende iwache belo kik wodi Dong. Onyalo wuoyo. Makao enona kar kuoth mondo wangier. Kao me kao lakini
wewe mina no ni turi werigo wani wangi watingo mapek gi tinde wangi go nikech chuma be watinge gym koro kiket record wa enya wani ka kinyi wanyalo change ka wuono belo mit kama kinyi kwa yodo skadi moro twacha kwa mede kwa yodo chumbi be wagolo chumbi mana kamano bas kidoge no endo wadwa dhi gado pi matin tokni machuok wadugo koda chuny be chuo chunya Millicent Adhiambo ka an Kisumu ma Ramogi TV. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Hey boss. Ninakwambia kura yangu ndo maisha yangu. Unasema kura ni muhimu. Nakwambia this time kwanza lazima niruke mapema na niende nipige kura. Tuwekali tupate recognition. Mimi nitampa mapema niende kupiga kura. lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Machigni kero nyakora moge juang pod wantie mbak ndalo ang'eni pod iwuoro ka min jaki olal to bag motingo ni otinga ngo belo no dhi mochoko belo maber ok nyal rome wiye koro amoni odwa tingo belo gi bag koro machigni nyakora moge juang kera chora mos volume mar gine ne be meda matin mondo iwinja ne belo ma min jaki okelo no kawuono pek meli donje ote machuok 2 namba mar simbe ntie kanyo iparo ni min jaki otingonwa belo machalo nade mbui be nitie Ramogi TV Facebook @Ramogi TV Ke imano Twitter @Ramogi TV Kenya mano Instagram Kolo DJ Kolo be yudre Facebook kaka Kolo Instrumental gi DJ Kolo mano page na gisani adwa teri achiel kachiel nyaka Irlin Ramogi nyanya kacha ene ma otayonwa belo to min jaki gole bag pedhe mesa twende kazi Lin. Ay, local instrumentals managi kar dogi no. No ase wacho ni nyakoro Ramogi juang sani endi belo kata kuoth joma chuo bendo kwe oko. Motel ne joma chuo e weche gi kima belo en achiel kuomwa on the ones and twos DJ local instrumentals. Chunya belo. Sana kodok kuom joma chuo akolo be kuoto. Awgolo belo. Mana ka kiwinjo no eno nyakoro Ramogi juang koka wadwa moke. Solo siepe, kauten. Sudi machiegni gi wang joyi mamari nyakoro Ramogi juang. Ngama miyo ngama dhako rawera. Wadwa kuoto. Mana kana sengisi ni waduogo gi chunya belo no wapinje maoko. Ochako wuotho dhi orado gi min piny. Omera. To koro oduogo gi bag. To soe belo. Osoe belo. Hango yelo bag ni belo duma na pukore. Bag ni hata supu. Ngeni no de pinje magagi ngeni wanopa ni Nigeria nyiso mara sbin kanya pakruok ma kwa hero joma mon to wawuotho chuoto kaso yudo ka de chuwa oko ni honge be nyalo kaso ni ne an gi ng'amo penji na an gi ng'ane ke ngo nyicha sano mara safar mano adhicha nyaka mbaka mabe ok nyago na ot anatero ti kaso gi mbaka ni muono mino mono biwi awinja ngo nine wan gi ng'ane wada wawuok ka kwa ndege aka ndege konya ga ng'eyo ndege di masa pedra roto to ng'ano penje di ng'amo no penji omiyo wan joma mono kwa kasre wan kata wawuoth kata chal nade kati bedo ni Nyasaye omi chiemo rom nade dhako chasre be mbaka manono
wagaga belo lakini mbaka mane ke he awuotho kanye achaka de kanye ni nan gi lin nan gi konyi gango ya wach ma serious kaber kabisa manyiso nyakwa Nyarabogi ne wadonjo e wangsa nyicha aonge tamoro aduogo umbe kama nyicha aonge yote ukomako kara maber kabisa ochwalo nagodo en mana samoro mach kata ke chwalo kite nyaka bed adiwa adek kidi areyo ted maber omiyo kakoro kidi mar adek odonjo to gini chwakore manyo chiegi waol gi nyocha mechwako to chiegi ngade mana gikanyo ndo ngadi matin ka bende aneno ka weche ng'eny sai matin muda ndiyo kidogo Nyakoro Mogajwang Lulu. Yes. Nyamisungu. Minja ke. Sema. Belo number 1. Awacho gato pile. Ni Nyasaye mineno mantie dier polo ni endi. Onego bed ni gwedho dhano ka dhano gi gimoro adi. Achiel. Namba achiel Nyasaye ng'endi obede ng'ama long'o. Ogwedh dhano mondo kila ng'ato oteme donje keny. Samidwa kuodho Kenya wadu kaka rach nyar ng'ane chato chodo ne chuore macha chato ralep idok chien yo mari itapeni ana won mara belo ero namba 2 Nyasaye oyie mondo gwedhe ng'ato ka ng'ato gi nyathi mana die to kaka janyuol Nyasaye kosegwedhe gi nyathi ere kaka onego bed ni wadagi nyithindwa gi eki mondo gibede nyithindo makare Belo wang netero wa pinje Maroko kuma warade gi miyo maja igni 29 miyo niendi Nyasaye nogwedho gi nyathi mawuoyi to kaka Nyasaye ogwedho gi nyathi mawuoyi nyathine niendi kochopa iga chiel to kao nyathi otero kar bukruok mondo gorne tatu mondo gorne nyathi maja iga chiel tatu Okao picha nyathi kosegoro ne nyathi tatu e dende. To kete mbui ni Nyasaye ogwedha gi nyathi. Akwede mano kadhe. Ayenje. Kachiel koda jok moko meneno wacho ni ka ber wuon. To ng'ama miyo ni ndio nego maki. Lulu. Inene nango. Len, ineno tatu nitiere mopogore. Yes. Nitiere ma permanent, to nitiere gima kinyalo kiluoko hina ma nyipuani wironi. Kiluoke to bendo wuoka. Tatu en art. Ineno. En kaka ng'ato nyalo express themselves e dende. Ineno ji express. Koro mamani ma art ne kata in kinene min nyathini dende opong gi tatu. To en kuma dier mane decoration modikore go dende kendo more. To ma nyathine ma ene monyuolo. Okapar kaka miyo ma wiye tiyo onyalo timo ne nyathini gimoro ma nyalo hinyo nyathine. Emomiyo Lin tatu mano keto ne nyithinde gi. Nyathine ni okay en tatu migolo, okay en permanent. Matene ang'eni miyo ni ose timo research monge ni tatu ni ok nyal affect nyathine. Weuru ji orit nyithindgi kaka gidwaro rito. Ineno. In seche miyo nyathini tare dhot kaka itarno. Onge ng'ama penji. Wanena nena to walengo. Sami we nyathi chal kia nade. Onge ng'ama penji lakini ok ni moro wa. Walengo alenga nikech wambe ntiere kaka warito nyithiwa. Wan kaka joma miyo. Most joma miyo kwanza mawigi ler. Ok wanyal miyo nyithindwa gik ma ketho. In fact kata mama ni ohero nyathine madicha seng'iye Instagram. Nyathine ni ohero kendo kineno kako chwado ne look. Orwako ga nyathini maber kabisa. Tatu moketo ne nyathini gin tatu ma ok gin permanent. Weuru mama ni opidh nyathine nikech onge kata siling musolo ne mar nyiew diaper. Onge gimu konyego, Koro unu sikore mana ni owiro nyathi kiang'o, bad kiang'o, apana, en tatu nego, dongo pidho go nyathine, dongo rito nego, dongo chulo rent, In fact en tatu artist. Mane tich motimo. Koro in ing'ena de kata odwa wene nyathine mondo manage business ni kodongo. Weuru ji orit nyithindgi kaka gidwaro, weuru koko mang'eny kaka ng'ato rito nyathine as long as okodeye mokodeyo. Ma ng'ama pamba mana nyathine kendo chwado ne duk. Were uru gi siasa mang'eny. Maisha waduto tagi nango. E gima penjo pile. Wacha kuingilia maisha ya mwenzako. Dag mari, kau nyathini, idago kaka in midwaro. Mama ni, endelea na kasi yako. An mane matonga wachile. Mano Nyamisungu Nyakoro Mogajwang makoro omi paro maliu kanyo. We koro wawinje dhako makuotho. Chunya belo. Minjaki nene nango. Aparo maber kabisa mana kaka Luno wacho. Adiri nyuol ber. Ji wago kodhi mar ondinyi. Yes. Ya wadaya ber gi nyathi. Da ber gang'o. Ji to ywak nde jowadwa. Kata nyathina mokwongo kana chalo gima anyuolo to natemo. Chon cha nilielo pang.
punk meno ma ichura karo wi kama giwembe to ne dong wiye ka koro ng'eny na dwaro mondo kik nanyuol wuoyi mokwongo wuoda mokwongo mana nyuol na ahero nyathino machako nyaka wuora monyuola wuono molo en aluonge man wuono molo wuono molo nyathino koro achalo ka gima ambe na ahere inyalo hero nyathi chon ching'e ni wach mar tatu ne onge chon chane do ka ilero nyathini punk to ne gidhi sikul koro sache molor to ne lielo ne punk koro nachwero ne bath bieno gi wembe achwero ne bath bieno gi wembe kaso wiye moro madong no koro naparo ne samoro aike mar mondo at least embe chieng' moro obiyo kendo natemo kar nyalona ng'at temo ma kar nyalo nitie gik mopogore sani koro pesa obiro ma koro neno ka at least wan gi pesa ma pesa nyalo mi tim gimoro amora tatu nitie onyosi nitie dress nitie mido ka uthindu wadosegi sana nyathi manigi wuon kini gi pesa yoro ka nyathi nigi tatu at the same time nyathi oketne nyaka dreads nyaka bling bling kata nyathi ni Samir wake mowueni irwako nega nyaka bling koro Samir timo ne nyathi bling kata timo ne gik machal kamagi chuna ne nyaka nyathino nyathi mene ne ketne gino nitie gimoro miparo kode bele to nyathino eme nitie gimo sapani nyaka tim nade obiyo tim ok watamo ng'ato timne nyathine gimoro kopone en gima ok dhi tok chik mar loso nyathi kata ketho ta aparo ni maber kabisa ni mama ni amor gi gimo timo gima na aparo maber kabisa nyathini future ne bene nyaka wang'i mar nyathi future mar nyathi nyaka wang'i ni sametimo ne kama bene no ko biro somo kata bene no ka samoro bo nyalo dhi kama chiel kisati mar gima chala era inya mokasore ga inya ketho kata loso omiyo an amor gi mama motimo kopo no time ni ok en gima samoro nyalo ketho ngima nyathi ta amon ke nyathini mokwongo to nyaka tim nade to ji to nyalo rudo ji nyalo wuoyo ji to wuoyo to kaka lulo wacho ni pilipili mbaya siisi inyato ila nini iswafia nini na ila nini iwinjo kono momiyo wana onge problem wach ma mama notimo apa notimo kwa ichunyo meya kech era maero go kotha dire kothi ma tero kelo gimano samora nyathine ma gincha kwanza nyathimo kuongo manyo oket kama tuta ewi omiyo ana poyo poch gi pak kuom mama ma otimo ma to nei minene juango kaka lulu no wacho cha wangei to gina magero uda wach mogik to uma waneni to ok ko tami babi poko bi ya onyathi mama wani uri nyathi pugno nyathi chamara ge nyoka ruorore ge gini mala ni kar mondo luok nyathi pod panere ni dich gi weche mag belo igo belo ka jirani luok nyathi yawa mama duose luoko mo keto ne dreadlocks ema kodi dwani tine wuoe okigore kata ko tami ni imbe tatu tami ni pesa tami okigore kata gi chok kata maka Tingude nyake maka yawa maka kado kiroga te gate malando wenga te malando tale do minja ti pressure kiki dio siepa kiki sawa mana gi kar dog lulu ka cher koda minjaki ne nyako ramo ge mene ne waudo cheng maka uno niendi iwacho gani nyathi thuol en thuol correct nyathi manyako mene ni miyo mine no niendi timo tich mar goro tatu to samanya sa ugwedh gi nyathi ingeni ok jitema bende nyalo ga kelo nyathi e piny kae lakini kiyudo thuolo ni mar nyuol to Nyasaye omiyi nyathi namba achiel nyaka iher nyathi ni adier namba ariyo nyaka ipuonje gik mabeyo gi maricho to namba adek nyaka iti matek mondo in iwuon imiye gimoro amora modwaro to bende watema ne dok chien kaka nyikwa Ramogi Ajiwang sama nyathi dongo in iwuon kaka janyuol ka kipuonje e kaka bende nodongi mana adier to e kaka bende nobedi mbele kuchochonde mano correct wawe nyithindo gieki odongi ka gin nyithindo gima nyithindo itimo negi katin ema timnegi manyiso ni giniendi ana supporte to be kidok chien bende kitemo nono gini maber ahinya bende wawe uru nyithindo bet nyithindo gik joma dongo we joma dongo tim tatu oken gima rach namba achiel tatu en ga gino mabende medo ber mana adier sana to waslam kiyudo ka goro tatu sama koro gintie weche gieki mag arus idol fitre gieki to gin ga nyaka nyasi mar arus mago gik ma medo ber kendo simo konche jok moko bende yudo pesa ko kuom tijni endi mana adier lakini wawe uru nyithindo gieki nyathi we obed nyathi gik joma dongo wawene joma dongo wawene joma dongo gik nyithindo wene nyithindo ikia midhiero mabende nyathi nyalo yudo kuom gik milongo ni tatu migore del gieki nitie permanent nitie temporary kapok itimo gimoro nonri nyadiriyo bas min dakika achiel koda lulu nyamisongo belo namba 2
Nyamisongo. Kel gino toto. Ana rito belo. Pinjake. Mam. Puonj mineno ni endi en gima ber. Janyuol ka janyuol tere uru nyithinde skul. To kopogre gi mano endo, jopuonje e joma liche mogik. Monego bed ni piny duto te puoyo. Nikech ka japuonj nyalo goli piny ma ikia kata ndiko nyingi. Iteri e skul kata ino bobo. Ikia mako kalam. Ikia kaka onego bed ni ndiko kata mana nyingi. Kata mana wacho nyingi. Seche moko nyalo tami. To sama janyuol ka nyathi to tere skul, ka nyathi pod tich. Kia gimoro amora. Japuonj adier ka nyathi mapuonji. Ma bange nyathi ni endi ng'e gimoro amora monego bed ni otimo kendo bet kata mana medosa. Kopogre gi mano bende bet jafwambo gi keyo. Kaka ineno wabet ni Ero. To bange sama koro japuonj osepuonji maber e skul kata sani ma koro yudo tiji moro. Inya riembe masin moro. To adier iyudo ka japuonj iromo gi japuonj seche moko headmaster mano puonji. Ero. Ma belo malit to be kendo mit. Nitie ojana moro e pinje ma Nigeria. Ma bende jatend school iluongo ni headmaster mamare. Nesik ngise ni in you will never make it in life. Kalure gi tabia. Timbe ni mabende nitie go e school. Piny tok ne bede mayot kuomi. To koro nyathini endi nasoma karwe soma mare. Ngeni school ni endi buk ni endi bende ok jite maber. Hawi lorieko. Yes. To koro nyathini endi Nyasaye no dhi mogwedho. Oyudo tich maber kabisa. Bange to Nyasaye ogwedhe gi masin. Sama koro nodok e pacho to rado gi headmaster mano ngise ni engima ni to kibi you will never make it in life. Orado kode ko idha piko. To mana kawuoyi ni endi chako nyiero. In fact no lawa piko. Mo penjo japuonj ni Mr. Ngane. Ero. Iparo gima ningise e skul ni piny ka ne bede matek na kata tengo mano ka mak gi lwetane. Estrosane kare in kure. Okapidhe apike makoro kwaji mos. Mayo. Nyaka no japuonj ni chak lengo nyathini. Ngeni koro ko ngi nyathino ong'iyo kocha kalure gi wich kuot mabende nyathini endi temo nyisi. Koka nyathini medo riembo mtoka to nyiere sawa. Manya japuonj mano puonji. Oketi kaka kumichope nikech japuonj ngendi lulu. Lin. Ineno ng'ani abulunge ni nyathi nikech obehave ka nyathi. Yes. Ineno seche ma japuonj en kaka parent ni mar ariyo. To kaka mama u kata baba umunyuoli onyalo nyisi weche. Kendo weche ma nyalo bet malitni. Yes. Lakini wach ng'ama duong' ka ng'ato nyisi ok owinji make chunyi. En omako all these years ma oromo gi ng'ani e ndara kore kodwa chako yanyo ng'ani. Yes. To en gi pache marom gi twis akani rom gi seed mar apoyo no. Oneno ni koriembo Mercedes to koro se make it in life. Yes. Oneno ni oyudo tich maduong' koro se make it in life. Be ung'e ni Nyasaye ma pago gik moko duto. To Nyasaye ma sani en Nyasaye ma ojana kabisa. Yes. Nikech inyalo bet ni sani inyiero japuonj ni kuma betie no to ng'ani mopuonji wacho opuonji kaka indiko kata mana gigi mondo indik interview. Yes. Mi donj mi kal interview ti yanye nikech en e wi apiko. Adieri be wi konyi. Ineno well respect uru jok madongo nwa. We monda gonu mbaka nikech Nyasaye emong'eyo gima kiny. Seche moko inyiera kanyo nikech mano no nyisi out of love. Ng'ato nya nyisi ni Lin in kinyo onge gimi botimo but oneno gimoro kuomi to oneno ka tugo ng'eny. Koro ma tactic ne mondo irid kamba. In kiromo kodeyo initeng'e ayany. Titengo ng'ama duong' ni ayany. E mbele Nyasaye mano ok ber. Di timo gima ber di chungo ga chikando imiye lift kidwa tango ne ni make it. Itere lunch to chiem oko tuchuno ni akitam ka gidhogi mi duoke heshima mar ng'ani piny e wi japikipiki ni. Koro in kaka ne ni wi Mercedes ni no isero roya kasava kendo dei mo umo wenge ni mo umo iteni. Ok ng'ama longo. We yanyo jok madongo ni. Kata no nyisi manango forgive and forget. Ng'ano no nyisi gino ok napar ni kata no paro ni no nyisi gi machal kamano. Where go? Mano Nyamisungu Nyakoromo Gajwang' Nyamisungu ochiwo pache kanyo endo to kendo wacho gima omako wang' sana. Okabilo so mang'eny minjaki. Akani to tineno wach ni endi e okang' machalo nadi. Lin. Yes. Nyasaye en Nyasaye. Kendo waluoro Nyasachwa. Pile ga wacho ga wachni. Ni waluoro Nyasaye. Yes. Nitie wer moro miwinjo ko wero maber kabisa ni ombea adui yako. Aisi siku mingi kile ili unapofanikiwa aone
Ajikiani ang'o. Kwa macho. Sawa. Kore ndio mano baro. Kore winjo. Mano magato tuongo. Wewe keto nyingo ai. Mano mama. Anyisu maber kabisa jowadwa. Miere meyanyo. Kata kuonde mane ni chien. Yes. Ka Nyasaye chalo gima konyo jowetene to kwa. Ka nitie jal moro modong' manyalo timne ng'wono dara Daudi Jesse. To Nyasaye nyalo timne ng'ato ng'wono. To ng'wono ma Nyasaye otimo. Wawe kaka advantage mar chayo ng'ama chielo. Sama Nyasaye ogola kama bor, ruoth ogola kama bor. Yes. Nitie jok moko man wacho mara kibisomo. Keng'e timo nade kaka ne ruothrini. Kichapa ninge maber sama ng'ato ai lower classes. Ibinja. Wuoyi matin. Nyathini ni. Mera nyako. Sama ne iwuo kodwa ka wasomo matindo. Japuonj mano chalo kata gima nonyisa ne kama bro dhi e onge. Sane ka tinde neno ka dire nitie kama ma Nyasaye oketa. Oninga gone ruoth erokamano. Tembo ningo ne Nyasaye chano katiyo. Okoningo be na nyisen dong nunen. Dong ni bana wach. Dong ni nyisa nang. Dong wach no gima nyalo nya. Nitie nyaka jopuonj mopuonja nyaka kama okocho ni japuonj mopuonja primary kende. This was just mfano. Wanyiso jopiny ne oken mari puonj kende mar sikul. Gini obiro no nyaka church. To obiro no nyaka kamora mora kata gimora mora. Gimina natimo kane there's somebody mano makulweti. Gimina netelin timo nyamsungi timo kane. Nitie ng'at mo makulweti morwaki industry. Mana dier. Mana chiel kuom japuonj. Oningo gimone no kuoma. Nyasaye ti kokalo kuome. Kama ya dire jal mineno ni. Mane nyathina. Oninga kawe takete agoga. Mondo ko kana Nyasaye maduong' momiya atimo nade motinga malo kata ko onge go. To Nyasaye cha oningo bed maduong' kuome nikech oonge go ta to an go ten mopuonja momiya gi kanyo ta Nyasaye oketa ruoth maduong' bene riemba piko bene temango bene ng'ama no puonja mochalo gimo konya mo gika manyaka kama kora gike gikomedi nyaka sani gin jopuonjna maka wuonena. I respect them as the fathers mar gima timo karomo kode mae ng'an monego bene atis gweth makor ka kora oneno mang'eny moloyo gimoro amora. Achiel mar apar kata gimoro matin ruoth okela onego waseya to ng'ingo kamoro adiwa achiel mondo gige nagi obedi ka nitie ten moteno gi kaka ak mar Nyasaye madhi mbele mondo adaga minga mondo Nyasaye bende oritigi. To gik makokete Nyasaye ma korito gin gik makethore piyo kod siboi miduogo yudo ka ne chako gi Mercedes ticha kiduogo apiko ng'ato dhogo nyalo tiendi ni wacha tiendi ng'ato nyalo chako ma wach ni wach moto wacho kuom kia to kuom kia nyalo regret wach ni yawa kare chien ok yany. Ineno min Jaki kata kumi mweno ineno parents wa kata jok madongo walen ng'ato nyalo nyisi gimoro mo bani wach wek mako ne ng'ama ng'ongo ni ko nyisi gimarach mano nyisi ng'ano eri nikech doko eri do riembi e klase eno nyisi mani onge kumi biro dhiye but nikech noneno kimilori ahinya to milruok ni be chal ni poko rumo koro podi ngima ikia ni kinya ng'oma Nyasaye opangoni Mercedes gi olos mana gi lwet dhano Nyasaye be mogwedhigo in kodi idhialo iyanyo go wadu ewi apiko be wikonyi anto kendo kimora umora sana gi paro maliu mabende uchiwo kacha tande Nyikora Mogajwang gima nyaka ing'e en ni chien kiyany to pinya gonda be gonda Nyikora Mogajwang mineno gi eki sama intie godo nitie jok mane luori kabisa sama koro Nyasaye ogwedhi no endo to jok mane luori gi eki bende ne duok chai sama koro idong kionge kata gimoro achiel jopuonj ko joma lich kendo nego bed ni idhialo gi in fact anawacho kan ni e piny ka indi kan tinga monego bed ni chulo pesa mang'eny ahinya en japuonj to e piny ka indi wasomo pile to pile ka pile ng'amo mako badi mondo ichope okang' moro machielo kikitem jaro to ne jopuonje de ujo mabeyo to ndi to wane kaka onyalo puonjo nyithindo gi kitanga inya gi gima bende wuok e lewi lep mineno matin ni nyalo kuongi to be kendo nyalo gwedhi kaluwore gi japuonj ni seche moko enoneno ni nyathini bende nok tim maber e skul to ng'ise weche malit machal kama indi seche moko magi e gik momiyo nyithindo bende negre e skul ineno ni nyathi okaw mana ngimane kaluwore gi wach mabende noyudo koa kuom japuonj ber to gi ber di to sama koro jopuonje umbe untie gi nyithindo gi nitie e skul tenme uruloso kod gi yono endo makare ka nyathi puonja dir to gimoro ok donje wiye nitie jok moko masomo tamoga lakini yudo ni ngima ni endi
Nyasaye timo madongo. Ene makoro nomew mogik. Moingo joma ne somo kode kata mana jok mano puonje. Omiyo wate warang lepwa. Range lep mineno ni. Ta sana jopuonj. Ok jopuonj sikul kende. Yes. Wawuoyo kodgi wanyiso ji kwara boke. Jowate mosechung gi ng'ata we ng'amo chung koda ng'amo chung kodu. Ng'ata misechungo we Nyasaye odong jaka kori. In idong kanyo timo kori we kod Nyasaye otim nade utiete we puso dhogi ni mano be an mana timo ne mado ho kama bro dhi onge ai Minja kiwacho gima mit mara tai kanyo endo. Nyakoro Muga Jwang iwinje kanyo endo kaka wawacho ni belo namba 1 ochudo. Namba 2 belo nigi puonj. To mogik bende kikikawe gik ma wawache belo ka endi malita ahinya. Seche moko bo nyalo wuoyo. Kawuono to kauru nikech sofa wasebet ko wacho gik marotero. Kawuono kendo waonge tugo. Kawuono ngene kawa mane mamadho omiyo wangu. Koro wacho gik malew. Kawuono no kwa tugi. Tugo warito ne Friday. Kawuono wacho ni wapuonjre uru. Wabede ni wamiyo gik moko ma umbe kuwinjo. To wacho ni jogi kare ok ken tugo sa yote. Mana gikanyo ndo Nyakoro Muga Jwang. Belo mogik mabe koro dwa hero kelo ni kaendi en belo mamako wang sana. To ma belo Nyakoro Muga Jwang mabende wadwa temo soko wang. Jomigori ungi kes. Wadwa ni walose tok tent mablu kocha. Nikech sama koro wadwa lose ewi Jomigori. Gimotimre ni endi en timanjao. Ok en gimoro maber. En gima kata iniwon kaka janyuol kiwinjo nyalo chwanyo chunyi. Nyamisungu minjake. Kelgino. Wan wariti. Nitie jaduong' moro ma jahigni 52. Iwacho gani ati hera ok oyiero. Ni hera bende ok ng'i iga. Kata mana higni. Ma to kono notimre okang' mopogore. Hera oketo jaduong' ma jahigni 52 odhi mohero nyadini ma jahigni 24. Adiera ni hero poto kind ji ariyo gi eki. Ma jaduong' ni kaw nyathi ma nyako ni endi otere od koyugi. Ni dhi yuk jamna. Jamna mi yukono. Olokre ndim. Minjaki sani endi Jomigori kuyo mako. Masira mar lielo mako. Kabede jaduong' ma jahigni 52 nong'ielo rengo. Sama koro ne gintie chuny yuko jamna. Gi nyathi ma nyako ma jahigni 24. Mano ende gwenge ma Migori. Sama ng'ato bet wacho ni hera ni endi ok ng'iga ni en gi higni adi. To sama koro usewacho ni ok ng'iga ige hera. To adiera jaduong' machal kama to podho. In fact ng'ielo rengo. Sama koro koka yuko jamna. Lulu. Len. Kwanza Jomigori amoso uni okwe. Ungeni ujoma hero kabisa. Ujoma longo be. Kora amoso Jomigori teni okwe. Number 2. Adwa wuoyo wach hera. Kidwa hero ng'ato. Kata sama ma idwa twang'o koti cha. Dongi ng'iyo ni material nani en yad zadi. To ekitwang'o kodi iwe nyamwa watwang' kodi ariyo kata twang' achiel. In kumi betie no. Ija iga 50 gi wiye. Idhi manyo mbas nyathini ma ja iga 20 gi wiye. Koro kata kubet together ugo mbaka mane. Ka udhi out kata ine nyamburko ni mori dwa winjo thum. Ini dwa ni winj kolela mase. Moro ni to dwa no winj Prince Inda. Koro uneno ka udwa gwandoru ka e weche made in gi mbas ni moro to iketo kolela to koro kolela dhi to baby. To in ma idhi ka mbas nyathini. Isoya iluongo ni odango. Koyugi. Iketo mbas nyathini od koyugi. Kendo in gi chir. Mi chok chir ni te kaka jaduong' mosechako kukni. Mi tim mabelani. Ipani ogi maber. Jomigori namba 3 Nyasaye ok ohero chode. I'm very sure ni ma ok chi ng'atni. Dhako iwe ot chama a lot dek makech mong'wede puodho. Ito in gi pesa mar chulo room. Nyadende ni be nyaka ne dhi mi fair. Kasti bukriti ipodhe wi nyadende ni nyadende ni pani weya gi stress marom nade. Nyako ni ok biri cover. Joma nyiri asayo
asa yu pile kineno jaduong mochopo 50 something years ini dwari ngo kuome nikech omi siling gi Simon parie deriyo ngani endi ingeni yuko jamna en spiritual iparo ni ose yuko jamna marom nade to se collect spirits adi kuom nyidende ni mane Migori town kata e taonde mamoko samo ose collect yo kao biro dhuro ni in kori neno mana jo chiende isiko mana ni ne rwacha ema morana iblem mana ji to mana timbe ni ikaw remb jaduongi tipi yo kinyi wrinkles osechako chwado wangi nikech siling 200 ne wabede uru nyiri modimbore watitijwa kata ken mana usalote tiendara okelni pesa mondo chienti yudo ngato tika umbasni isettle go down kata kudhawe iye ka lakini idongo gi basni ok gimi donge iye kata kima donge iye oka wonde le pinti obiro mayore in kori manyo yawa mama okidwa kata wuotho go nyaki solo siepni kudhi metho tinyise len in bed bute akadwa no nena kod ka wi kuot gi ngano weri go mbas ni ngeni wiyok de kuot go le kendi nyalo wako osiepe ni minyisgi ni bi uru wa methi bune toto nani mambas na maruotho kano na ito idhi mbas mama u to mbas mama u ni we abu we marach we ale awinjo ka wach mabiro nok meta enya we ge kanyo lakini Nyamisungu kama nyako mparo man kiki yuagi ngangeni gini mulo chuny to sana to minjaki akani to ti di hero wachango iwi wach ni endi jadong majegni 25 Odo koyugi abulale wanaka na moto kono ni wago nango ulega umolotoko ahora odo koyugi nicho wona nicho de siasa kana yini odo koyugi etro agweo ne matin ko agweo ne matin mondo apar pasha gimina no ngene mano owe yot gisiling 300 300 ngeny to gimina no ngiro doge ka ngene mano sa thane tiendi ngene tie ngar mama kada blok nyai wago eno gimone no kore pimo kaka nyicha udak to kore uno mubiro leba unyiza le ya pole miri kore lete de to wange gimo timore kore peja uru kore mo yuda ka kumo kode dot uri poko tere simta ana mai ona sima biro kola rite kore penja uru kaka nyicha ngema no tembere mugiko to nade munda nyisu kaka gini en anyiswa jaduong chuda go nade nyicho dak maber ngeni tibe be mengie go penja mano ke wango yisi ni kana kama kwa no wango yisasa tuya kingie nchuchwa nyoru moringo dio kama na nyadendi mama tesja nuchwa nyoru minjaki dino ko chwanyore ango mano timore uko kana de minjaki siasa uko kana de siasa minjaki sade to siasa mina uko kana minjaki sama yo wangwa to kugo kana de nikiri nenda ko yugi giri timulo doge e samang jogi olengore matesne to ipote e tiko tiungo wai polisi ka gini oter kuma tere wanyiso joma dongo mami utime mami go token mana mi gori kende go koro timo no yudore lakini kuonde moko be timo yudore jaduong Mercedes riemb trela machon kendo kiwinjo ka nitie gima limi ni nyaka riemb gari majam na chimi kabisa gingeny to nyithindo mathindo samo biro gi tactics mangeny inyanyuolo nyathi to tin nitie pache moro mo nyabedo go ibiro to mae gima di wacho ni babe I love you I can even just die die minjaki ngade mana gikanyondo gi dho minjaki ni jae masin matami adwa tere kora chel ka chel local instrumentals kolo kapo kinonjo twak to be imbe dwa hero ka pachi matin wachod ko yugi pek kanod ko yugi okadonje ng'eny joma donjo kanyo kuok ka ngima kata kamano nyakoro Mugejwang' usewinjo kanyo ka len gi min jaki gi Lulu otwak mapek ahinya e belo ayie gi min jaki okelo belo mayore kendo mit mar atari wadwa dhi e break mana matin to kwa duogo wadonje e duond yawuoto nagi akia ni len pod idonge gimoro ma igombo ni nyiswa kapok wadhi e break
Erokamano nyako local instrumental zando to be gimana dwaro winjo maber sana. To ne en mana pachi ewi twak ma wantie godo no endo. To kopogre gi mano kapok wakao kata mana minja kito wacho oriti nyako Ramogi Ajwang. We wadhi waywe matin. En mana yweyo matin to toki machuok waduogo koda thuon twak. Kamano leni nekach. Wabro winjo dunde wotona gi wach moro kaendi matheko kabisa nikech ki woke osiep achiel nyaka idonje time donje moro. Ng'ama dicho nego kaw thuolo marom nade kidwa chako osiep manyien. Koro kidhi mabor nyaka Ramogi Ajwang wadwa donje twak gi yawuoto nagi mantie studio kaendi kete mana e Ramogi TV. We are at a critical juncture in our country. We have a rare opportunity to bet the arc of history towards a better, brighter future. We have the chance to make sure that the gains that have been made by the previous administration, no matter the scale, are secure and are enhanced. Change requires action. You may not want to lead a march or picket outside an office, but there is one very powerful thing that you can do. You can vote. On August 9th, usiwachwe nyuma, beba rafiki, beba familia, tushirikiane, twende tupige foleni, tulinde desturi yetu, tupige kura. Freedom is the glory of God. Democracy is our birthright, and our vote matters. Vote Azimio la Umoja. Form ni baba na mama. Inawezekana. Nyisima wan go. To kendo en moboko nyo mondo wamak ng'ano. Ang'o matimre ne baba? Mama, baba ngimane sani ntiere marach ahinya. Donge neno, kin giseloyo wanya ke paroni. Eno ka yweyo chande, to ini temo wachoni. Anang'eyo ni opatogo nyalo romo mana ng'atile otka. To ng'ano en mana Shradha. Keke ngimane. Don kake to keke dhoge, kata kotho eno nyalo chiero. Nairobi, ma Ramogi TV. Migori County modak Kibera ka. Kagolo pacha e twak ma kawuono abiro wacho matin kama. Kosiepni manyako oweyi. En mana kaka winjo ko ganda mamoko osetwak. Pogruok nitiere e kind dhano ka dhano ma Nyasaye ochweyo. Chalo mana bende kaka geche molosi gi kampuni. Nitiere Toyota Corolla, nitiere Mercedes Benz, nitiere Scania, gigi opogore te. Kata kaka speed margi be chalo. To nitiere oganda moko ma bende kanyako weyo to kiny to yudo machielo. Or owere gi mano nikech en gi moro. To an kaka an luore kaka ne wadak gi nyako man go kata gusiepna. Samoro ne waherore kabisa. Biro take time mondo mi achaka yud machielo nikech abiro bet kaparo hera mara ikinda kode. Koro nyalo kelo tich matek mondo mi ayud moro e sechego. To nitiere ng'ato ma samoro ni kodgi mang'eny modwa mane mano ringo dhi magin gono mondo jako bed gi another one manyore en godo cha. Koro ibro nwang' ka pogruok nitiere kinde ka kaluwore kaka Nyasaye no ochwe dhano kata kaka pach dhano bende chalo. Paro ok nyal bedo achiel. Inyalo nwang'o ka jahera na janyocha here kendo berna kabisa. Kare nitie mombe madie batha kama ahero ma samoro bende awuonde ne ahere to ok ahere. Ema biro kelo ni sama oringo modhi kado tieko ndalo marom nade kata muda marom nade mondo mi abed gi machielo. Chutho to ka chik maber to mana kaka winjo ka jaduol wadwa osewacho. Dwaro ikawo ndalo kipime
nikech kata mana joma nyiri gimbe gin dhano gimbo chwegi. Samoro gima tin ema nokosanisha u. Gima tin no kikawe mitime piyo piyo to bwany kare mae kit kaka osiepa ma wuoyi ni chalo. Ka in weru kode kawuono to kiny sayudo machielo. Kare kata gima nochwanyucha ok nen mane makosa ne en mana mari. Samoro en manokoso. Koro miyo yawuot oganda onagi dwaro wadoguru chien kendo wang'iuru ngima marwa mar dhano ma kawaida. Kech ngima be kirokni ga ahinya to ndalo ni bende tin. Koro dwaro ikawo time kata ka iyudo nyako moro musiepni kata mana midak go ndalo mang'eny to weru i take time mondo ngima mari ma kawaida med dhi mbele. Nikech ngima no ka wakete kawuono yudo nyako kiny iwe yudo machielo, ngima ni no bende duoko chien. Nyalo miyo kata tho mari bende bed mapiyo. Koro nyikwa oganda Ramogi Ajwang' aparo ni kachopo gi kanyo to dawe gi kanyo eruru kamano kinyi makawuono. Thuolo ma ng'ato kawo ni onego beni otimang'o sama okawo thuolo. Awinjo ka jadwal wadwa moro wacho ni dweche 5 kata wacho ni higni 2 sama pod irito ni mondo ing'e ka be inyalo donje osiep machielo. Ang'o mitimo e diere ka mana mapiyo piyo? Sama pod ikawo thuolo mang'eny ka pod ing'iyo tiende niya, ing'e ni kane nyako ni samoro ukosana kode to ukosana cha kidwa muomori ahinya, ing'e ni weche mag hera gi gin ema gimiyo ji dere. Koro sama pod ikawo thuolo ni ing'iyo ni to nyako ni ben nitiere gimoro manoneno ma omiyo dotim kamano koso ine mane chwanye. Koro thuolo mikawo ni umiyoru seche pod ung'iyoru mar mondo mi ing'i ni to en ang'o, nikech weche iloso. Samoro inyalo muomori kidhi kamoro to kare ne en gi chuny mar duogo kendo, to sama di muomri kidhi kocha obro wacho ni bwana ni ne en weche ma nohero wang'e ne ng'eny. Koro sama pod imiye muda, thuolo mimiye no bro nyise ni osiepna ni kata nobedo ni nachwanye to nok en gi chuny mar weya. Koro we adog mondo wawuo, weche iloso. Koro thuolo mikawo cha en mar mondo umiru time ka pod upimoru ni to ben nitiere makosa matindo tindo ma nochwanyowa koso ane makoso ni. Koro kamane kaka nene kimiye thuolo no bro miye chance mar mondo mi oduogi, to kineno ka ok odwa duogo eka koro ibro kawo atua mar mondo yud jahera machielo. Erokamano. Iwacho ga ni kiwuok e osiep achiel in ga gi msigo moro miting'o e chunyi. Koro iwacho ga ni kiringo piyo ni donje machielo to maybe nyalo ting'o msigo cha tidhigo idhigo kocha. Kiani kanyo nyalo wacha ng'o osiepa? An kamedo matin en mana kaka jatwak wadwa nosewuoyo, en ni thuolo ma ng'ato penjo en ni to thuolo mikawo kapok idhi osiep machielo ni itimo ang'o. Mana kaka osewacho, adok mane wachne cha ni e diere kae itimo gimiluongo ni lalruok, ma joma riek wacho ni reconciliation. E thuolo mar lalruok ni ka un joma nosedak dhako gi dichuo ka kore mane jagam bire utero weche e mbele jodongo to udhi ugo bura piny tiloso gima osekethore, to nikech koro pok ukawo ru mama osiepni ni embe en gosiepege to in bende in gosiepegi, inyalo sumo paro kuom osiepe mondo iwinj ane ni to gima ne ok odhi kare ni ben gima inyalo losi. Koro ei thuolo mar dweche 5 ma pod ikawo ka pod isolo pachi ni ma imanyo go paro kuom osiepe minyalo temo medorigo ka dipo ni nitiere kamoro mane ok idhiye kare tinyalo loso. To nyancha bende ka dipo ni nitiere kama ok odhiye kare to nyalo loso. Ma aparo ni ka unyalo
kochopo ma ubed kendo e mesa achiel ma urew wach obed achiel, taparo ni gimoro ka gimoro ma ok osedhi kare inyalo ket kare mondo uchak udog e ngimau machien manyocha useaecha. Erokamano. Erokamano Nyakwar Mugi Ajwang', iwinjo gi iti maler ahinya gimomiyo chuo moko donjoga e osiep machielo mapiyo, moko be kawo thuolo mana kaka iwinjo kaka joduol wetena kae owacho. In be uyie ni yornwa ote kata ka in gi paro moro amora e wi wach mwawuoye kawuono e mbak ndalo kaendi. Luonga ni Local Instrumental, to ma en duond Yawuot Onagi. Mana kamano Nyakwar Mugi Ajwang', uwinjo kanyo ka Yawuot Onagi mantie gwenge mag Kibra otwak maber ahinya e wi wach ma wan go kawuono, mano thuon wach ma wan go kawuono, chako osiep machielo kata manyien. Inyalo kawo thuolo marom nade kaka ng'ama dichuo. Nitie joma wacho ni an achaka immediately ka tieko mata donje moro, moko be kawo kata higni 2, moko kawo dweche 5. Iwinjo ka gitwak maber ahinya. Puoch gi pak ne Yawuot Onagi mantie gwenge mag Kibra go. Erokamano uru kuom twak kodwa maber e duol ma awan kodo kanyo. Puoch gi pak be ni ja kamera mara mano iluongo ni Oti mwenyewe. Erokamano kuom tich maler mitiyo kanyo. Endo driver mara mano Migwi, thank you so much for the good job. Arwaki koro e chenro e duol officially ma wan go e studio kaendi. Studio an gi welo mobiro konya tayo chenro makawuono kata twak kodwa e duol ma wan go e studio kaendi. Mano endo MC Simba gi Papiyo apando kaber anyalo migi thuolo mondo gi full rekend gi. Kora chako gi kocha. Inyiso mana nyingi. Ija kanye gi tiji mitiyo. Kapok wachako twak. Erokamano Kolo. An iluonga ni MC Simba. Kata David Owino Maka Simba. An wuod game yala. Game kendgi. Wapakre jo game kendgi. Jo matisa ne madonjo kuom jo game. Koro wan jo game kendgi. An MC. Ajata chenro. Watimo events. Kamano. Machiegni ahinya e mbak ndalo. Erokamano. Duond Yawuot Onagi. Erokamano. Jo game to bende. An nyinga Papiyo Odek. Nyinga monyuola go to Odek Ochung'. An wuod Asembo Kabondo. Anto gimatimo ana jawer to kendo an actor iluongo nao jatugo. Jatugo professionally. Kata MC bende atimo professionally. Koro watimo gik mang'eny iye ka. Sana anan sani generally atimo andiko scripts, atimo gik mang'eny. Generally timo gimiluongo ni arts. Anan a performing artist generally. Machiegni uru ahinya ma iluongo ni duond Yawuot Onagi. Wan wagolo pachwa gik mantie chunywa, gik ma wakale, wawuoyo kae, wuok tich ka wuok tich. Koro adwaro